oko jalup jatend piny Kenya pok wawinjane mathoth ahinya kawuok kuom jood bura mekwa ahinya ni to chung' marwa en mane kotenore kod weche gi duto madhi nyime. Martin Peters owina chako kodi kotenore kod thich oko Rigathi Gachagua. Chung' en mane nyaka sani kae kama ne wageno ni wadhi bede kaka piny ka wadhi nyime sirkal koko osetieko higni 2 oserumo gidong higni 3 mbele kaya ni yiero ni koro nitie. Kamano Cleophas, kamano kwa Ramogi. Aparo ni chung' mar jobura to oseng'ere nikech wan mon wachwale ni senet. Nwasego kura kan wayudo those gik manobedo accused with 11 of them. No pedhnwa wa debate wa insist ni mondo jalup jatelo B or defend himself. Koro an ki ipenja kaka Martin Owino would chief defense manochiwo emana oko convince because most of them no mna video ma jatende. Koro most MPs 282 were not convinced. Kwan kaka jobura or kwan trial chamber wani miyo allegation waluongo witness ko persuade wa wagone kamano ko persuade wa wago kamano. Koro wan karwa ni watieko. Koro wadhire trial chamber miluongo ni senet mane madhi mbele. Koro kaka National Assembly our part was done. Ngama koro present gima nwakale kocha and the mover ema bedo cross examined no. So as they stand for MPs our work is done. Warito mondo Senate bedo tiek margi. Outcome no we'll do something else. Por penyo mathoth kuontiere kata winjane pacha Dr. James Nkal kotenore kod chenro gi duto mosebedo katimore od bura. Kaka Mheshimiwa Owino osewachne en mar jobun mar od bura ma wantiere en iwacho ni ng'ani nenre ni nitie gik motimo ka ma ok beyo manyalo miyo odhi nyime kobet kaka jalup jatelo. Koro gige michanonwa tineni kanyo nyalo bet gimoro, kanyo nyalo bet gimoro, kanyo nyalo bet gimoro. Okane ka ng'ani diber kobet to kapok wawacho ni kikobedi wan wanene odhi ochunge ane maber. Koro kucha me koridhi kete gini minono kachiel. Wan kano ketnwa to gik manowachne gin 11. An ka wacho makora nitie gik moko 3 nikech mane chunya odagi tang'eni nyalo bet ni jobura mamoko jabura ka jabura nyalo bet gi en kano neno gino idwaro mna achiel kende ka chunyi oneno ni nitie achiel maduong' monego mi koro dhi none tiyie ni onego dhi none. An wach mar pogo piny kusiko ko wacho ni mna korwa murima na penjora ni ng'ani ka nyathi ma jahigni 12 winje ko wacho ni jothurwa jowa nyathino paro nang'o? Nyathino paro mna ni jo central kende molose. Nyathino chako ng'eyo ni kara piny ni wan ok wan kuro make weg piny to en ng'ama onego bed ni riwo ji kendo gino osewache mang'eny kowacho ni osuru ng'ata 1 man 1 vote 1 shilling. To kochako ng'ini kama nitie kama ka piny lach to ji odake mokere kanyo dwara pesa mang'eny nikech gik mimiyogi kata ka sikunde bidwar mang'eny kaw kaka ng'ato kaka town kaka Kibera ka in gi kidwa gero skul inya gero skul achiel maduong' to ting'o nyithindo te to kidhi e piny malach kaka North Eastern kocha tibro gero skunde mang'eny. So kochuno mana ni kar ji emikwano ong'eyo maler okowuo ong'eyo maler en odwaro gima kong'e ni jogi ng'eny to koro namba ne mikwano to weche moko koro we ji duto neno ni chunye ok nigi gino. Kani wacho tiwinjo ko wacho ni gin wan ne wayudo ministries mwadwaro en jalup jatelo to pod wacho ni wan nitie minister moko muluongo ni margi no to ng'a an mano nadage ni jatelo ok nyal bet kama kamano. Mar ariyo wach mwandu mane wacho no ng'eny go kaka nopime an ok naneno kata kaka nodak gi ubet gi nyithi owadgi gi jaod owadgi manotho kata ka kipogo mwandu kamoro nokelni gin flat